marach. Aete iwacho maber ni kata kopo ni soko wang'ato soke kioro siep. Iparo ni gima Keno wacho no en adier ni samoro kwith maketo piny owacho tesre. Adwa soke sirikal ma ok mar osiep ahinya. Adwa ni mondo awach ni kama. Adiera maduk ma ji te ong'eyo nyaka the international community sani kore ka fwenyo. Omi ineno ka sani most government to government deals dhi lwar piny. En ni Ruto ok noyier gi jopiny. Ruto jo moko nono through their system. Emano yiero. So tadwa ni mondo awachne. Tadwa ni mondo awachne kaka ng'ano molony e yore mang'eny, e yore mopogore opogore. Gima nitie mar adiera en ni nyaka chiel kawuono kata nyocha kane wadhi e talks kodgi. Gitamre yie mondo giyaw server. Nikech jogo manokonyo gi compromise that server pod tiyo gi server go mondo lok nembnigo. Ruto en mana president jomoyie ni en ang'o president gi. One president marwa mwang'eyo ma jopiny noyiero en Raila Amolo Odinga. To adiera manitie. Kaluwore gi chik mar Kenya. Kaluwore gi chik mar Kenya nitie kaka itimo yiero kaka kilendo. Ng'ama noyier molandi en jatelo manitiere sani. Koro nyaka gie kanyo wabro wacho ni paro mar wacho mopogore kaka no katiba oyie gi process manotimore mano pacha Aete. To wawacho ni kama. Yes. Doho omiyo William Samoei Ruto telo. Doho masani nyocha nowacho ni para bwana eno bati neno enyisi omera kionge giminya wacho. Doho omiye telo ni. Doho masani nyocha wacho ni no yande nomiye pala mar leadership. Nwakia ni pala ne moyango godo doho manomiye telo. William Samoei Ruto to nyaka to wamaki kendo nyaka wapenje weche mopogore seche monego bed wapogo nikech sani piny tek matamre gi nono makumo dakie ni moae bende maka dhoga nikech ka onyalo bet nowacho ni Ruto en president maber matimo gik moko maber be akia no wakanye maybe ong'eyo kumoae Kenya piny tek matamre gi nono Bati